koda weke. UDA seko e Nyanza. Namba chiel gima nyaka wang'e. Yes. Weke ok bi yieni nikech giseluor. Okay. Adieri maduk en niya, kineno ng'ato kaka Kennedy Odiek kawuono wacho wach UDA buogogi kendo keto tame mano gimomiyo onge gima nya wacho. Nikech namba chiel, yes, chama kaka UDA ng'enyne ne onge thurwa. Kendo ne en gima kane ji wuoye to ne chalo mana ng'ama uso njaga. Kawuono UDA wauso kaka nyanya. En gima inyadhi iwacho ni chon no chalo njaga sani en nyanya. Tok nikech kalure gi kaka mentality mar jowa ne entie dweche moko mokadho chien ka. Yes. Koro yudo ni sani nikech kaka wayale wawacho ni wadwaro mondo thuolo mar siasa oyawre mondo jowa obed gi thuolo mar yiero kama gidwa betie. Wach moro mar ni siasa party mang'eny bedo Nairobi kata in Kenya to wan go gike thurwa to dewa gi party achiel cha macho makata jowa oseolgo ahinya gima miyo medo yudo ji malong'o kendo man genuine mabiro support kendo ma support UDA nikech osetemore ga ming'a kwano ka tek titemo gachiel kotami gachiel titeme gariyo kotami gariyo titeme gadek. Kwano mar doje State House osebago wanya dibich kendo nobago wabaga nyaka sabokoro ne wan gi gimoro amora ne neno ka mikolo tamwa no kwayudo miyo jowa be koro wacho ni awa pek bulni koro wewu tebe bul mo machielo onyalo ywak zaidi baloyo mata ahinya jowa neno kit dongruok mosechako mole e piny Luo kidhi thurwa kaka Homabay kuma en oae president osiko lemo samoro amora molimowa iyudo ka nitie dongruok sani kidhi kata thurwa bala Kibiri Ward kacha igero chiro maduong' mar rech manyiso rech ok bi dhi thika edimo kidhi Homabay affordable housing okuongo mana gi thurwa kendo sani osegere ma kidhi mwalo but makongeni kanyo ochomo fourth floor. King'iyo kit dongruok gi chenro moseketo kata mbolea jothurwa ing'e nyocha paro ni en lek ni mbolea inyauso 2,500 sani gunia mar mbolea siling 2,500 kata idhi mana Rangwe chiro iyudo siling 2,500.